Need to take an interest and participate in them. Riwruok mochung'ne rango dongruok e alwora mar dho wedhe kaunti ma Kisumu mong'ere kaka Kisumu Lakefront Development Corporation oyango chenro mar loko lwasi mar bomano kamenyo dho nam kaka yorno mar ywayo joket mwandu manyalo kelo dongruok kokalo kuom siro kwan mag magawa migero e dho wedhe. To mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo miyo ler, ma en yo mar temo bero limbe e alwora ma Nyanza kod Imbo mar Kenya kokalo kuom tiyo gi nam lolwe kod mwanduge. Ento kigni maheo adek, Bangten County ma Kisumu, nemuko moko kuom magawa mane oger e dho nam e bomano mondo ne owe thuolo ne gedo mar port ma Kisumu. Migawo mar limbe sani oduogo kendo mayore kod chenro mag gero magawa mag tongona mopogore e dho nam kaka yorno mar bero weche limbe kokalo kuom joket mwandu manyalo kelo dongruok e alwora ma Kisumu. Magawa makamagi thothne igero e dho wedhe e rang'iny mamiyo ng'ama olimogi chalo gi ng'ama odhi tongona kendo ywere e alwora mar nam chumbi. Ber mage matimo dongruok e yor gero magawa makamago e dho wedhe ma Kisumu kod alworane ni godo kendo nyalo kelo ne jodak. Jo Kenya mang'eny ong'eyo mana ka gidwa dhi holiday to gidhi Mombasa mondo giyud kama chiegni gi beach, ama gidhi Masai Mara kama chiegni gi le miluongo ni the National Park. To koro kaka wasebedo gotende mantie tie nam kendo beaches mabedo maler kama gi kuoyo mantie tie nam, waneno ka jolimbe biro medore, particularly jok maluongo ni holiday makers, ma in most cases have been opting to go to Mombasa or Masai Mara. Koro with a lot of hotels, beach hotels, magerore Kisumbwaka, gerore Homa Bay, gerore Busia, gi Migori. Waneno ka wabiro mana bedo e kiwango achiel gi Mombasa kaka gin gi beach, wambe wan gi beach, to marwa ni moloyo en fresh water, ok otimo chumvi kama Mombasa. Miyo wabedo attractive, miyo wa attract welo moko gin jo Kenya, moko be oko mag Kenya, moko be wan kuondewa ma jodak machiegni kodwa kae ema biro to yudo services wa offer. Anyal mabende en maneja mar achiel kuom magawago ma ogere dho nam omedo ni magawa makamago ka omisir mowinjore to biro yaro kendo bero weche limbe e alwora mar Imbo mar Kenya. Wach mane osir kod nyawadgi Dan Odhiambo. As a region and as a sector, what we need right now, because we already have the facilities, we already have the attraction sites. What we need right now is publicity. We appeal, and we've been working closely with the Kenya Tourism Board, which is mandated to market all the tourism activities within the county. Basically, that's it. There's opportunity, there's potential. We need investors. For investors to come, the basic things must be sorted. Then we can compete not just with Kenya and we can compete with even other countries in East Africa, so that we also drive tourism traffic towards this region. Jodak, Tony Kodwachmane, ewi dongruok mar bomo ma Kisumu kokalo kuom kwan magawa ma imedo ger e dho wedhe. Amor sana kuom beaches mikelo Kisumu ka nikech sani koro kelnwa Mombasa machiegni. Koro onge tiende mondo wadhi all the way nyaka Mombasa. Sani wanyalo bira ka at lower cost to wayudo every services ma wadwaro mane wadhi manyo Mombasa kocha. Amor sana kuom rate ma otende mag beaches medore godo e pinywa mar Kisumu kae. Osevo wa pesa mang'eny. Sana nyalo tero nyithinde trip ma ok chandra gi pesa mang'eny. Ka giyudo matin to akelo gi akela. Imiya yot ka ajaus rech to welo mobiro go. Kapo ni ok anyal uso gi otendgi to welo nyalo samoro wuoga oko. Magi ne kit rech mag wauso, gin rech mwagole nam. Koro gimor gi rech mwauso gi no, kendo gikawo ka chuny gi ler. Otendego, an kaka an gi nyithindo, yuto na tin. Samoro nyithinda ne dwan mondo aba tergi tuwa kaka machielo be tero nyithindegi kata minot be dwan ni Desemba moro abaye kode.
To koro miya yore nikech awuotho gi tienda. Tachopo e hotel like Galo Luxury Hotel ma wan go machiegni. En gi gik mopogore opogore mineno iye kanyo. Inyalo madho nyasoti moro ka ine bet gi pipi go bo ng'ango mibete no. Koro abanyalo moro jooda nikech an kod machiegni ok atiyo gi pesa mang'eny ka dhi manye mabor. Ka wan kijende wachako pith mar gwen. Sani koro chiro ok wanya koso. Wadhi kanyo to wayudo chiro mapiyo piyo. Kama yue be chiegni kata ka ero dhi bayo gi min ot kanyo bende adhi adhiya mapiyo piyo. Kalure kod ten kaunti ma Kisumu giyango ni biro mag magawa ma igero e dho wedhego onindo e tanda achiel kod chenro magin go mar loko lwasi mar boma Kisumu komenyo dho nam kaka yorno mar bero limbe kod neno ni dongruok olorore ne uganda duto e kaunti no. Kisumu wan gi nam, Nyasaye ogwedho gi nam maduong'. Koro nyaka wasung nambni. To wanyalo mana sunge kwa yawo dho nam mondo ji one. Nikech kwa loso 17 kilometers mar waterfront, iluongo ni waterfront. To koro mano welo moa kata Kenya kama East Africa Broad kech wadwaro ni sani kibiro to kimadho chai Imperial Sarowa kia Acacia. Idhi madho chai kata mana marina moro e dho nam kucha. Kuma kibet ihuso gir moro godhiambo to pigoi. Koro wadwaro ni wadhi lose kar welo. Maka welo dhi kuno nyaka weye $100 moro. $100 en siling 15,000. Chamo rech kacha, iwuotho e dho nam, ikawo boat to chumi. Koro dhi ni wachumi. Koro local tourist maka gi tourist ma oko bio lemwa. Kendo jo Kisumu town weekend ka weekend wadhi loso hippo point. Wadhi loso maber mar jo local jo modak Kisumu ka. Ichulo mana siling 300 kendo tidonjo titero nyithindo to ugo abal to duogo. Kata obedo ni chenro makamagi mag dongruok dhi nyime, rem to pod nitie. Ndara ma gibiro godo ok ber ahinya. Samoro gibiro kata ka koth ne pok ochwe, ka koth ochwe do ka gin loka ma kocha pok gichopo. Koro mano kanyo e marem moro nitie ma ok ginyal neno maber. Koro wakwayo mano ka ndara nyalo biro maber ma chopo nyaka kama gintie to wan be wanyalo mor ka wendo ochopo ka ler. Visibility number 1. Cooperation gi associations machalo Lake Victoria Tourism Association number 2. Number 3, PPP, private public participation mokaoji manyalo invest e kuonde machalo makamago. Nikech ng'ata achiel tok nyale. Uso nyaka nywakne. Tinywako negi all corners. Inywako negi government, inywako negi as private investors, tinywako negi jogo mabiro wuoth. Wapuoe madalaka. Kaponi dhi wuotho kamoro kaka jawuoth, dende wuodhi. Kaponi nitiere kumoro mineno ni nyaka wakonyere godo mondo walosi, dhano ema koso, miwa uru feedback mondo watim nade, mondo wager Kisumu wane jowuoth, both business and leisure travelers. E sama Kisumu medo bero weche limbe kokalo kuom dongruok e yor gero magawa e dho wedhe, jopiny to nigi wach mane kata lokruok mage gombo no bedie. Agombo ni ubede gi gimoro ma nyasesitaji manyalo konyo miyawa gini kokel kacha 30% kata 70% mag community oyude tich e kanyo, oyude kata askari gongo joma jo KK guards yomo kucho. Jokanyo yango ni girwako chenro ma kaunti ni godo mar gero apaya mar kilomita 26 e dho wedhe ma bende biro mwonyo omenda maromo bilion 1.4 ka giwacho ni mano biro medo ywayo joket mwandu kendo bero yore mag yuto e kaunti ma Kisumu. E seche ma jokanyo kaachiel kod ten kaunti temo keto okenge mag bero weche limbe kokalo kuom medo kwan magawa e dho wedhe, jopiny bende yango ni okang' makamago miyo gi yot kotenore kod weche tongona kendo medo kelo negi dongruok machiegni kodgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.